Injuka ka Charles Uwe ni kama Dr. Mark Matunga beni loso. Ini won delay jedung Charles mabinde no bila kendo en jatim nonro osetiyo e sectors mathoth e bad migawo mar obila ka. Wacho ni onge ngama itemo kamoro ngato nyali dwani umre kendo wuon. Ang'o momiyo samoro nonro aina maga yango ni maigi manotimore kata koro ing'iyo wach mar mbui ni nyalo kawo thuolo malach. Ing'e ni gima timore. Fault ni en ma police. Iwinjo wachere dier. Charles ngicho wa gima onego timore. Matunga wacho technology kako onego tim. In fact, gima Matunga wacho is the correct thing. And I've been warning people all along. In this time and gindalo we bedo ng'ato madwa timo richo tiwene nyalo gengo ibiro nwang'i gi yo mara mora gima otimre gini mapod anuoyo ni en police owuon ne onge confidence ne gionge chir mar keto kesi ni yo makare giluor iluor ang'o to gin to sotimre nikech pod ibiro luwe. You understand? Nikech ing'en kata sani ananeni nyoro gi interfere sani kanyineno iwang' dede nyoro gotieno tineno ni koro kata jomonego make medre. In fact anyalo wacho kata OCS ma station gima koro kasomo gazeti kawuono to kendo dwa chanda kode en ofise manentie CCTV to ng'ama nonego bed ni kuongo dadho ogene ni inspector manogolo ng'acha manotero ng'acha bagadi kaja ne nitie ni inspector of police and inspector of police ok ng'ama tin en ng'ama duong' to thono bende ne konyalo wuogo kapok communicate adiera ber ne konyalo wuogo kapok communicate ne nyako communicate koro gima wawacho adiera ka manyako winjire nikech kirango kaka Charles wuoyo maber. That is actually the rule which should have been taken. Gima Matunga wacho ka ni my procedure monego luw. But gini otimore IG of the station, IG of the Senate, IG of the bunge statement ne is one. Iwinja statement enedi en achiel. Koro kwa nyalo wacho no bedo misinformed. Ka ema miyo police system bedo gin question ne indeed adiera gima timore ni ne ntie kaka ne ntie ne gibed ni behave openly kako Charles wacho ni, and I agree dear man spokesperson, things were different ken en ng'ama nyalo wuok openly bo wacho o defend gimoro kata ko defend wacho adiera lakini pando ni emomiyo gini obedo complicated tadiera mantie ni koro sani gini koro wuok nikech kara question ka iwacho ka ni DCI no askache mag DCI manomo ba gin DCI mane mo yer quarter mo central. You see, those are the things we should come out monego bed maber kora kinge no okay kata report mi wacho ni reporting amanondike to no dhi yo mane ingen kwa dwar nono gimoro nikech gini be nyalo bedo nikech kaka Charles wache ng'ani ogo okay ng'ama tho natural ingen kama dwa gole Charles wacho ga gik matimore manormal na to tho ijela okele to tho luoro goyi to podi nyalo explain manga madende wacho no goye odhi kokuchwer wuon gi wacho no kuchwer nyaka bed ni nitie gimotimore koro gini emonego ji nonta manotimore koro kaka Charles wacho ni investigation kotim gasani ingeni I don't know nikech Charles ng'ama telo communication akegi momiyo wadwa winjo gik matimore social media gin par mag jopiny genya bedo muriambo onya bedo adier who is supposed to be influenced with that gima duong' no police kada jo IPOA ni mo bedo go confidence gima gi communicate in public iwinja watimo ma wanono ma sani okine ka theory is coming different manga manene kende sani koro en gi jadek gi part mama bus inyana gino kuom ng'ato kan kata Charles yong'eyo ka ng'ama timo nonro ka ko ng'ama mane CID officer ong'e very nitie intention maron kanyo nikech ka ng'ani nene kende ng'ani dogo nwang' dhana dek mabendi wacho ni mabus koro ne dibed mabus ni mawe boyo bwana ing'eni wabiro nyuolo theories maonge tiendgi ka ji timo gimoro emomiyo wacho ni ka jatend communication
in this country. Office no duom, makajo giporo chai, they should know no office no duom. And one obendo me that office work. So that gimajogi kelo or sense akanga motimu communication. He is the one who is at fault here. Any communication officer, master call. At the round he my Couple of TJ, let me define it for him. Onge go me communication director of communication. Because I need my child also the me. Magna president, the good mind for my and the communication. The messaging of the whole thing is wrong. Okay. You can police note him, but how is it communicated to the public? Okay.